burani. Erokamano ahinya Martin Owino. Penjo mara machielo en ni e wach mane wacho chien kucha ni un gi geno ni samoro udwa ni mondo jatend migawo nyiswa ne odiochieng' makiny to omenda no biro karang'o chieng' tich adi. Dipo ni ang'o mane nyalo monu kawinj maler ahinya de nuo kanyo matin. Erokamano ahinya. Apenji ni e weche manyien magwa wawinjo kilieko ni ne ugombo mondo jatend migawo mar omenda ochop kanyo en owuon mondo mi oduok penjo nyiso ni to omenda gi biro wuok kanye. Ang'o mane mono urite mondo bi mondo upenje wach ne kar mondo ne ubotru ka uwuok e bura? No, samoro nitie kaka jogi winjo wach nikech oyuma moro ne ka en ema nowacho wuon nodhi golo pesa mondo mi omewa 2 billion per week watergo nyithindo skul. Koro ing'eni nitiere kaka ochiwo messages ma kendo ka ok otang' moko biro kiny to wabiro kawo okang' machielo. Ok wanyal timo business mar wabunge kata in parane ni wan ka ni wasomo to nyithindo mwa represent to ne dala ok nyal dhi skul. Mano does not work well. Koro en koko winjo language mwatiyo kawuono wabiro tiyo gimoro kendo tomorrow mondo make sure no golo pesa okelo, and it is not going to be a walk in the park. En yo mane muchano tiyo godo kiny ka kilieko ni biro tiyo gi yo moro kiny? En yo mane ma samoro ugeto mar tiyo godo kiny? Ing'eni wach basari ni en onge Kenya Kwanza kata Azimio, en oriwo wabunge te. Wan bende mwa haya jogi, wan mwanyalo riembo gi tich. Omiyo it's not a simple thing. Wabiro ng'iyane gima kiny obi wacho nwa ka ok wuoyo maber, ok wan gi pesa account, nyithindo pone dala, we will take another step. Another step en riembe tich, and we are capable of doing that because we are united on this matter. Ndalo manok chien ka